Manak manya kwa Ramogi wanga dakika enapar tok sangwen marokinyi kamora mora mintiere rwakini machiegni ma en chenro mar mbako romunya kwa Ramogi wanga chenro mabendo adwaro dhigodo nyime nyaka saa 5 mar onyango kamata ye chenro ni nyinga en Sharon Ongao mana king'iyo thuond wach mabende nitiere TV ni kanya kwa Ramogi wanga par no duchi makawuono ken chien tarik 30 kamano mar dwe mokwongo nyithindo manotimo grade 6 mabende koro nek bende riwore gi grade 7 mago skunde mag sekondar ma adundo giriwore gi grade 7 odiochieng' makawuono e skunde mopogore opogore nyakwa Ramogi wanga to somb skunde mag sekondar ma adundo ni bende osekelo achiedh nade mopogore opogore paro mopogore opogore kowuok ir jonyuol ka bende odiochieng' makawuono ka bende giriwore gi skunde makamagi nitiere moko kuom jonyuol ma bende nitiere gi dang'ni ahinya kaluwore ni omenda gidhi chulo mar pesa di uniform ka iloke nade skunde mopogore opogore par ni piny owacho bende natimo nonro mago mag skunde mag sekondar ma adundo chenro mabende nochakre chieng' tarik 9 mar dwe mokwongo mabende norumo chieng' tarik 20 mar dwe mokwongo ka bende piny owacho nanono ni skunde mage mosechopo rang'iny mano mar bedo kata mna bago skunde mag sekondar ma adundo par ni twak mar odiochieng' makawuono kwa dhi nyime bende wadhi riwore gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mabende dhi nyisowa tipo mago mag skunde mag sekondar ma adunde kinde ma nyithindo mag grade 7 biro bedo kariwore gi skunde makamago par ni odiochieng' makawuono bokan kende studio antiere ka gi Maxwell Magawi jal mawuok e duol kata mana riwruok mongere kaka Elimu Bora Working Group. Maxwell mus arwakin machiegni Abero kama muso ganda manene nyakwa Ramogi wang ageno ni uchio maber kendo an kae kawuono Ramogi TV wadhi twak matut weche mag CBC ki junior secondary. Mokwongo iwuok e Elimu Bora Working Group akeni ma migawo kata mna riwruok mochung' ne ang'o nyalo mna nyiso ganda. Elimu Bora Working Group en kaput moriwo migape mopogore opogore ma ng'iyo weche mag puonjre ta weche mag tiegruok Kenya kae wan gi organizations kaka Kenya Human Rights Commission wan gi Uraia wan gi the National Students Caucus wan gi Institute for Economic Accountability gi migepe moko bende pod wamedo rwako mondo wanon matut weche mag puonjruok e Kenya ka. Mana kachako kodi kaka jakanyo mar Elimu Bora Working Group e pacho kaendi bende paro ni piny owacho jopuonje kachil kod jopuonjre nitiere gi ikruok makare ahinya mar donjo e skunde mag sekondar madundo machakre odiochieng' makawuono. Onge tek aywak punda. Namino wacho ni tek. Geni dhano kadwa dhi nyime to mokwongo kendo gima duong' kabisa dhano nyaka puonjre ng'isre adier adier makende ni mwandu mantie kwa pimo gi chenro mar CBC ok romre nikech CBC kako pange en yo mar tiegruok ma is resource demanding lakini ka wang'iyo pesa kata omenda ma sirikal oketo tenge mag tiegruok e CBC tineno ka ntie yomruok mang'eny kendo gima wasebedo waneno ka ting' mar CBC ng'enyne okete gok jonyuol koro okapaka ntie ikruok maber. Bende kecho kata en ting' mar CBC bende okete gok jonyuol par ni piny owacho bende nochiwo omenda ma bende ang'eni nyalo bedo ni donje school sasa ya omenda mar tuition ne nyathi ka nyathi mano maromo siling bilion 9.6 manyiso ni nyathi ka nyathi mago nyithindo madiro milion 1.2 mabiro timo penj mar KPSEA piny owacho biro bedo ka chulo negi omenda mar tuition mano mar siling 15,000 kuom nyathi ka nyathi bende neno ni gitimo moromo 15,000 ok dirom ko wang'iyo kaka CBC opangi 15,000 kuom nyathi ka nyathi en pesa matin kendo sirikal nyalo bedo ni ok ochung' gi jopiny adieri to kata king'iyo pesa mar tuition ma 15,000 to ing'iyo jopuonje ma dwa bedo deployed mondo deal with such an arrangement tineno ka kendo bende pod ok donji nikech kiwacho ni ati idwaro keto an extra 22,000 teachers to deal with this high number mag jopuonjre then clearly boydo ni ideally in a class
Iyudo ka japuonj achiel deal gi and maybe entire 4 streams mag nyithindo. So you realize that there are 14 subjects to deal with. You don't okay logical mondo you have such an arrangement. So the resource reality is more deal godo insofar as CBC is concerned. Do not add up. Okudonjre kabisa ena chuno. Okudonje kaluore gi pek mar somb CBC koso nango nikech inge karamna ni test books bende neno kano yang juma mokalo mano kod skul mar KCD ka bende pok mar test books makamalo karamna kawuono duche makawuono dhi nyimo bro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa bende wang'eni Ezekiel Machogu man jatend migawo mochung' weche mag somo bende biro bedo ka chiwo pok mag test books makamago. Ingeni gima timore sani itemo basi lakini nosewuore. Nikech king'iyo kata pronouncements makoro the ministry wuok godo gin gik mopara chien, they are afterthoughts. Oken gik moko mane nyacho ni they are in the original framework. Ni jinobet piny magiwacho ni wada kelo mfumo mar CBC to kama kaka wadhi time magi build scenarios around CBC magiwacho ni ati koka textbooks wabotimo kama koka nini koka classrooms wabrotimo kama. These are knee-jerk pronouncements. Nikech ngeni koro grube mopogore opogore wuok ka pingo CBC to yo magi pingego gipok holes in the whole arrangement. Koro sirikal bedo reactionary. Giwacho ni kuoma wabrotimo ma kuoma wabrotimo ma. They okne gibedo preemptive. No gi build the picture before all these things came into play. Koro, you cannot trust such pronouncements because they were not initially thought through. Gina gikmoko makoro the government to assume a defensive posture. Ni koro jogi ko wacho kama to kobo wacho kama. And that can come out clearly with the fact that the preliminary report, education report, they have been very reluctant mondo gigol. Nikech maybe in their own thinking, upon that report, nyalo bedo gi a lot of inconsistencies. Ma different groups nyalo chako question. Koro mondo gi avoid which quotes, kind of embarrassment. Apa ni gi pachgi, ginyalo wacho ni ati wabeda gi report ni until such a time that all these loose ends was a tighten gi, then wanyalo go la report that is more comprehensive and reflective of concerns majogo nigo. So the by and large of these any CBC no komi paro matut. To kata ko dok chien matin wasebedo kwa penjore ango manerach gi 844. Nikech kata kinyo 844 malongo ti yudo ni its implementation poko bedo exhaustive. Okay, exhaustive nikech ka the blueprint mar 844 nya bedo implemented kaka ne en chande. Then anybody will tell you that okay, you don't need CBC. Nikech all these hands-on skills ma CBC temo losie. Ni nyathi bro nge tedo, nyathi bro timango, nyathi unge loso gik moko and all these things. 844 already had things like home science. I remember in high school watimo woodwork, metal work. So Kasirikal will not find the resource outlay to exhaustively implement 844. Ango manyiso ni koro santo gi implement CBC, which promises more resource commitment. Aken nyakwara mgejwang to parang wekinde mabende koro jopuonjre mago mag grade 7 duche makawuono biro bedo kariwore gi skunde mag sekondar ma adundo. Ang'ene jonyuol nitiere mudha hinya kaluwore karamna gi uniforms ma nyithindo biro bedo karwako nikech nyalo karamna paro migawo mar somo bende nonyiso skunde mar mondo mi gibed gi romo gi board mag skul ka skul mar mondo mi ging'e karamna kit uniform ma bende ginyalo loko ma bende jopuonjre mag junior secondary biro bedo karwako. Koko kamano ang'eni bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende nolosa hinya kaluwore gi omenda mano mar siling bilion 9.6 mane bende piny owacho golo mar mondo mi oga jonyuol hinya kaluwore gi omenda mar tuition kaba bende nyathi ka nyathi koro piny owacho biro bedo ka chulo ne siling 15,000. Wawinjore kaka Machogu noloso. The government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this calendar year. It therefore means that no school
should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are reporting wings. Nyakoro mgejo mano jatend migao mochung' weche mag somo pacho ka Ezekiel Machogu ka bende na chiwo milome mano mabende piny owacho resruok mabende koro gitemo gonyo godo jonyuol en mana ni kaka ni wacho Maxwell somb CBC do wach ni nengo ne ni malo nikech kopogore gi mano bende jonyuol odiochieng' makawuono biro bedo ka ng'iewo skul mabende samoro giloko ne wuodegi nyargi biro bedo kata mana ka chulo school fee maromo nade ken wach makamano diwacham mana kaki wache no CBC gie e chunye odhi matut moingo school fees ma Minister Machogu loseni. Intiere gik mang'eny to again we don't exist in a vacuum. An gi owetena gi nyimine na man gi nyithindo matindo masani nie mfumo mar CBC. To janyuol mar CBC again yodhiambo kodhiambo chunyo siko mana likni. Nikech ipeni atu kawuono to orgi mon gidhi kiny gibi gang'o kawuono orgi ang'o nyocha go mbaka go wadu maduong' wachina ti en odhiambo kodhiambo nyako mad ng'ani nitie 1,000 moro moketa kita tenge nikech nyare bro biro baba kawuono orwa mondo si wagel si ang'o yatim gwene dhi puonjwa tedo kure mani golo kamano kiny si ang'o meda timore kono ineno ka garama moko matindo tindo gi the minor expenses mabiro with the daily training of a learner these are conversations manyaka obed godo bende if you are going to have an exhaustive picture of how costly the CBC is koro kata kama Machogu lose wach fees Machogu bende nyaka lose the exhaustive or the comprehensive costing mar CBC gimana daer mon don koro sedeko nikech kata mna skunde mag CBC jero sechako mano alle ahinya kaluore gi junior secondary ni par kata mna ni paro makamano samoro ne beni biro godo kapok chenro mar loko lai mar somo no bigodo magi weche moselosie mang'eny kendo magi some of the conversations at the teething stages mar CBC no lose sana magi concerns mane migepe mopogore opogore no express but unfortunately the government nobody very ignorant about some of these concerns and then this argument ni gino se di matut what CBC se di mbele school ero koriao okapako ngiso radier nikech gimatimore kani watimo experiment with the whole generation of workforce and professionals. This experiment kaponi odhimarach then will have let down an entire generation. Bendi wacho gamana ni gimoro ka bende samoro ichako nikech ma en lai mar somo manyien. Kichake samoro nyaka bed go bago nyaka bagni matin. To ema gineno kata mna bugni ma bende gintiere to gidino. Emomiyo na wacho niya en paro mane manogolowa kuom 844 motero wa CBC. Ang'o mane rach gi 844 ahinya makoro nyaka wa expose our learners or our children to such extreme experiment in the name of CBC to kata kitimo experiment kaka iwache no ni chako gimoro nyalo bedo ga gi tungni mang'eny mana dier makmana ni CBC kingi ya malongo to okapar ni sirikal with the resource realities mwadil godo sani is ready for it. Wanto kade pachwa kaka elimu bora working group. Pachwa ni 844 ni kaka NTN. Wadhi adia kode nyime to wat CBC ni oket tenge to losie matut mondo. Mondo koro kata koro waduoke bang'e. To waduoke ka koro waikore. Ok ni gik moko makoro watemo keto to mano ok waparo kama kendo koro wapare impulsively mane kaka nene. Ero kama ne inya Maxwell nyakoro mgejonga par ni kwa dhi nyime gi chenro makama bendwa tudre gi jofambo mag koro gwenge mopogore gisana daro tudre gi jafambo marwa Judith Omondi mabendo duche makawuono entiere e skund primary mano ma Nairobi mano buore Nairobi kaka mabendo duche makawuono jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu nodhi nono kaka chakruok ahinya mar somb CBC mag sekondar ma adundo Ochakore jidhi nyalo mna winja bende jatend migawo mar somo osechopo to gini chenro mage mabende dhi nyime e skund primary ma Nairobi.
Erokamano Sharon, awinji maber ka bende antiere skund primary ma Nairobi mantiere county ni ma Nairobi kuma bende igene ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e saa mora mora kuwuok sama walosie ni nyalo chopo kae bende mar chako ayanga chwalo buge mag grade mar 7 kata mana junior secondary ne skunde duto mantiere county ni ma Nairobi. Chenro ni man chwalo buge ne skunde Sharon ok timre mane county ni ma Nairobi. Jotelo mag migawo mar somo opogore mano bende kotel ni kod Belio Kipsang ne ntiere counties moko opogore county ma Kisumu bende directors mag weche somo e counties go ochopo kuro mar neno bende ni chenro mag chwalo buge gi ochopie county ka county. Par bende ni Sharon kawuono en tarik 30 tarik ma bende jonyuol mathoth man kod jopuonjre grade mane ni kod jopuonjre grade mar 6 makoro sani chako ayanga somo gi mag grade mar 7 odiochieng' ma kawuono osebedo ka rito kod liyo ka bende jopuonjre ma oheo 1.2 mancha otimo penj mar grade mar 6 odiochieng' ma kawuono iriwore ayanga kod grade mar 7 mana kineno kae toka kae nitiere jopuonjre gi ma bende igeto ni ochako somo gi mag junior secondary school ni ma Nairobi primary gin jo grade mar 6 makoro odiochieng' ma kawuono to chako grade mar 7 ma bende gisebedo ka girito parani nyaka sani magi ne gin jopuonjre ma onego beni wuok e skunde mag primary ka donjo e skunde mag secondary kata mana bende report mane ogol madundo mane ogol kod put mane oyier kod jatend piny William Ruto ma bende iluongo ni Presidential Working Task Force mar weche mag somo ne owacho ni jopuonjre gi biro dok kata mana bende biro dok e kuonde gi mana gisomie mag primary kae wantiere Nairobi primary kata mana kineno uniform ni ma uniform mana gitiyo godo iga mokalo nyaka sani jatend skund ni okoni pok gichwalo kata mana pok giloko uniform ma jopuonjre gitiyo godo kalore ni report mar loko uniform no biro ne gimoleo weche machal kod mano kendo gin mana gigeno ni koponi dwe ni rumo ka ichako dwe manyien ma en dwe mar 2 gibro bedo ka giseloso kendo gisetwak wiki ka jopuonjre go nego bindi bedo gi uniform mamoko magi bende gin mana moko kuom weche mane jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu no chwalo ka bang' dayo paro mag jokanyo mag somo opogore Sharon bende paro ni wach mar loko uniform ni bende osenyayo twak mathoth e kind jonyuol ka bende moko kuom jonyuol ngur ni tend skunde mag piny owacho osebedo ka keto gi bende kod chulo omenda mathoth e skul mar neno ni gikawo uniforms gi e skunde wach ma bende koro nyayo twak opogore ka piny owacho to pod ochung' kar tiendgi ni tend skunde gi onego bed ni yiene jonyuol mondo mi onyiew uniform gi kuonde ma gin go gi kata mana bende kuonde ma ginyalo neno ni gin godo ginyalo magi gin mana moko kuom penjo Sharon Ong'aw ma bende odiochieng' ma kawuono adhi penjo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mondo to mi wadwoko ni to gin kaka migawo mar somo gichung' kar kanye nikech kata mana jopuonj madongo makoro wacho ni chuno jonyuol mondo mi onyiew uniforms e skul gin jokanyo mag migawo mar somo nyalo bedo ni twak machal kod mane giwinjo koya malo koso gidhi e direction mano bende par Sharon bende ni ngur bende osewuok e wi fees monego bende chulo kod nyithindo gi e kinde ma incha igolo bende chike ma uwinjo luko jitend skunde e kinde mechako JSS kata mana junior secondary jatend migawo mar somo ne okoni piny owacho dhi chwalo pesa maromo shillings 15,000 ne nyathi ka nyathi pesa manyalo romo japuonjre no ka bende 4,000 ewi pesa ni dhi tigo de gero gik moko kaka laboratories ma thoth ne onge skunde mag piny owacho ma pacho kae magi gin moko kuom ngur masani koro nyayo reka tend skunde moko wacho ni jopuonjre nego beni chulo school fees ma alipode mwase yudo en mana ni tiere kata mana skunde moko madwaro fees e tam achiel maromo shilingi 20,000 bende kadhi malo magi bende gin mana moko kuom weche modani jatend migawo mar somo odiochieng' ni ka bende ochwalo buge gi ne skunde opogore oketo gi ayanga mondo mi jonyuol kik bedie mudho kaluwore gi telo mar kata mana kao telo mar junior secondary parne jopuonjre gi dhi dong' e skunde gi eki mag primary jopuonj madongo mar skunde primary pod kompolo mar higa achiel dhi bedo jopuonje gi mag junior secondary ka bende gidhi tiyo kanyakla kod board mane gitiyo godo kapok giloso board manyien madhi kawo ayanga tije kata mana okenge mag chwalo junior secondary magi kod mamoko Sharon Ong'aw wang'eyo ni kochakore odiochieng' ma kawuono wabro neno ni to progress mare dhi nade koluwore kod kagedo laboratories keto workshops mago gik mabiro neno ni junior secondary ochwalie yo makare miyo Sharon aneno ka ji ringo koni kod kocha kia kata ko chopo to mana ka duogo koni dana chwal ne bende jafwambo marwa Ali Abich kani county ma Homa Bay mondo koni tiwe county no ang'o matimore to bende weche chalre kaka chalre bore ka ng'eni gin be e county no bende ni chwalo buge skunde opogore bende nitie ni ngur manya kwa Ramogi ajuong nitie gode counties go mopogore gi mago mantie Nairobi Sharon.
Erokamano ahinya Judith Omondi wawinjo yo makare nyakwarom gajwang' manoja fombo marwa Judith Omondi kabiro nwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nairobi mane skund primar mano mar piny owacho mar Nairobi Primary kama bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu igeno mar chopo kanyo odiochieng' ma kawuono koko manya nyakwarom gajwang' atiri nyaka e kaunti ma Homa Bay. Awinjo ni kaunti ma Homa Bay ikruok chalo nade ahinya kotenre kod lai mar somba skunde sekondar ma Adundo mano mar CBC. Koko mano ali abich nyalo mna winjo yo makara musi ni misawa kaunti ma Homa Bay uchio nade nyaka sani chenro chalo nade ahinya kaluwore gi donjo mag jopuonjre mago mag grade 7. Erokamano ahinya Sharon Onga wachiwo maber e Homa Bay County kaendi kendo mana kaka wacho ne kalo ko twak mwadhigo nyime kawuono en odiochieng' ma bende jopuonjre manotimo grade 6 osebedo ka rito gi leo kaachiel kod jonyuolgi mondo gichak ayanga chenro mag somo e junior secondary ma bende chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e Kenya mangima. Sharon, Homa Bay County kaendi en achiel kuom nigi kond skunde mathoth ma bende ne sirkal osepuodho mondo bi otim e chenro mar junior secondary school. Mana kaka inyalo neno kaendi wantiere e Shauri Yako Primary School ma en achiel kuom skunde maromo 764 mag piny owacho ma bende ne sirkal osepuodho mondo chenro mar junior secondary school odhi nyime kendo kaka inyalo neno nitie jopuonjre kaendi ma nigi uniform mopogore gi mane gin go higa mokalo. Ka inyalo neno ka nitiere uniform nitie jopuonjre morwako long manyiso ni sani koro gin jogo eko madhi secondary madundo kata junior secondary school ka bende jopuonjre mamoko mantie grade 6 kaduogo chien ne kod uniform mapile mane gisebedo ka gidhigo nyime e chenro mag somo e Shauri Yako Primary School kaendi ka jopuonjre ko ma kawuono donjo e junior secondary school e Shauri Yako Primary School kaendi to loko uniform kendo kinyalo neno e picha kaeno endo gin kod uniform marieny kendo opogore kod uniform gego kata uniform mag school ma jopuonjre mamoko mantie grade 6 kaduogo piny osebedo ka dhigo nyime ka girwako e school kaendi. Sharon, achiel kachiel wantiere kaendi school primary ma Shauri Yako kaendi kama jonyuol oyuoro kaendi mondo giter nyithindgi e school ka bende an ka kod telo mar school kaendi mabiro nyiso ni to ikruok chalo nade kalure kod kwand jopuonjre mosedonjo kaendi mondo dhi nyime kod chenro mag somo. Inyalo paro ni Homa Bay County kaendi wan kod skunde maromo 764 mago weko skunde mag piny owacho mano osepuodhi ne chenro mag junior secondary school kaachiel kod skunde maromo 95 mago skunde mag ji giwegi e sub counties 9 ma bende ne migawo mar somo osepuodho mondo chenro mar somo mar junior secondary odhi nyime e county ma Homa Bay kaendi. Machiegni ibiro chao gi nyingi tingiswa ne kaka japuonj maduong' school primary ma Shauri Yako kaendi ikruok maru chalo nade kalure kod chenro ma dhi nyime odiochieng' ma kawuono e skunde mano osepuodhi ne chenro mar junior secondary school machiegni. Erokamano gi nyinga an japuonj John Omolo mar Shauri Yako Primary School. Kendo wago erokamano ne odiochieng' ma kawuono mana kaka isewacho ni wasebedo kwa rite jopuonjre maromo 189 mano otimo penj margi e grade 6 ng'eny gi oduogo kod jonyuolgi mondo gikaw thuolo mar chako somogi mar grade 7 kendo nitiere skunde mag ji giwegi ma bende oluoro area mar Shauri Yako slum mane ok oyudo thuolo mondo oyud host grade 7 gin bende kaka inyalo neno parents mang'eny owuok e skunde kokelo nyithindo. King'iyo bado koka chich nitiere story building mantie kanyono komiti mar Shauri Yako Primary School no yie mondo classes 6 manie blogno wati kodo kaka section mar junior secondary school. Kamano. Wacho ni nitie skunde go eko mag ji giwegi moluoro Shauri Yako kaendi ma ne ok opuodhi mondo dhi nyime kod chenro mar junior secondary school. Ok ang'eni kaka yudo kwand jopuonjre mathoth gi moloyo manotimo grade 6. Ok ang'eni kaka skundu kaendi bende gigo eko mochuno e chenro mar grade junior secondary school nitie skul kaendi mabiro neno ni chenro mar somo okorochre sama koro yudo jopuonjre mathoth moingo gi mane expect mondo bi e skul ka. Erokamano gima duong' ahinya en human resource. Ne wabedo kod bura mar sub county on Friday Homa Bay Primary kama sub county director of education no kwayowa ni kaka head teachers wadwa tige available resources. An gi jopuonj 36 ma ne otie skunde ni kendo pogruok maduong' ahinya onge nikech jo grade 6 gi transit to grade 7 pero an gi jopuonj manyocha handle grade 7 makoro ne dong' thuolo no. Kendo I believe ni jopuonj ma wantiere godo ni capacity magibiro handle godo the new syllabus.
Japuonj kapok awe aneno ka thoth nyithindo ma sani koro donjo junior secondary school grade 7 kawuono giloko uniform. Aneno ka joma nyithindo machuo nigi longe ma kaso joma nyithindo manyiri nigi uniform mopogore kod mantie skundi kaendi. Ok ang'e ni bende jopuonjre te ma kawuono donjo grade 7 kawuono gin gi uniform manyien koso nitie moko ma poni gi pek kodonjo kod uniform mana gin go grade 6 higa mokalo. Alien mana timing. Ne wayudo wachni on Friday kendo parents were very positive. Within over the weekend emano awuoyo gi parents ka wa identify the uniform ma wanyiso gi kama ginyalo kawogie kendo mo ni ng'eny parents osekawo uniform morwako. Challenge maduong' ahinya onge nikech parents mag Shauri Yako gin ga very positive gi school. Kamano. Sharon bende an kod moko kuom jonyuol ma bende okelo nyithindgi e skul kaendi wasebedo kwaneno kata ahinya te county mobe ka kod counties mamoko ka ng'ur bedo ahinya kuom jonyuol ka achiel kod joma nitie sekta mar somo ka ging'ur ni chenro mar lai manyien mar somo niendi pek kendo kelo pek maduong' ahinya jonyuol. Ka ng'e ni achiel kaka in achiel kuom jonyuol mokelo nyithindgi kaendi uneno ka chenro ni dhi machalo nade. Uneno ka sirikal oseketo chenro makare maneno ni chenro ma junior secondary niendi jopuonjre somo e yo mowinjore ma ok okelo pek ne jonyuol ka achiel kod jopuonje skunde. Mokwongo an giluonga ni Lucy Ongweya, an achiel kuom parents ma Shauri Yako Primary School, nyathina ni e grade 7. Kendo arwako somo modonjo mar CBC ni. Nikech en gima ber nikech sani pinywa mar Kenya tich onge. Koro miyo gima sirikal osiekogo mar CBC ni en gima ber. Obiro miyo ing'e gima nyathini en ndalo mabiro. Koro wagone Nyasaye erokamano kendo wajiwre uru kwamiyo ka sirikal miyo wa lwedo wamiyo gi support kaka jonyuol wawinjore gi joskunde gi teachers mag joskunde wabedo gimoro achiel mondo CBC ni obed gimotegno. Bende no ka gik mane idwaro go nyathini kodonjo e grade 7 isetimo kaka janyuol to bende no ka nitie pek moro manyalo mono jonyuol mamoko dhi nyime kod timo gik ma idwaro mondo nyithini kodonj e skul. Books onge, sirikal nowacho ni kelonwa buge mondo konynwa go nyithindo. Books pok odonjo e skul ka. Jopuonj dwani mondo jonyuol osol pesa moro matin mondo wadhi wanyiew godo books wachak godo puonjo nyithindwa gi kech nyithindo gi osebudhe dot ka koro ginyalo dok budhe dot ni somo onge ber mondo wachak gi mago kapod warito biro mag books manyocho wachnwa. Sharon bende an ka kod achiel kuom ibiro chako choro machini ka ting'iswa ni nyathini kelo kae bende ka ikruok ni makare to kaka janyuol bende tie pek moko moneno sama kuro kelo nyithindo uniform olok manyien mopore kod uniform mana gitimo go grade 7 grade 6 ok ang'e ni kaka janyuol bende no ka nitie pek moko kata nitie yot moro ma sani kuneno sama kelo nyithindu mondo gichaka yanga somo e grade 7 odiochieng' ma kawuono. Erokamano kachako gi nyinga an iluonga ni John Ochieng. An janyuol akelo nyathina mondo donje e grade 7. Koro gima nyalo wacho ni korka skul to pek moneno onge admission gima waneno ka process no dhi mapiyo mak mana ni nitie challenges ma be kane wabedo piny gi japuonj to gi jakoma skul waduoko fwenyo ni sirikal nyocha launch books test books monego be ni puonjo ga nyithindo gi to textbook pok odonjo e skul kata kwa gomba ka wariwo wiwa chiel gi jopuonj kod jonyuol to wafwenyo ni kata mana book soaps ma wan ga round pok oyudo books gi. Koro mano no ken challenge kata ka admission dhi mbele tiene samoro somo nyalo deko. Koro ana kwayo ma sirikal books nyocha gise launch koro monda books kel machiegni monda somo chakre nyithindo no budho e ot mang'eny. Mano kende ma nyalo wacho. Erokamano Sharon kapok awe an kod miyo moro achiel kaendi ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom ng'ama okelo nyithindo e skul kaendi ok ang'e ni bende neno ka nitiere ikruok makare maneno ni chenro mar junior secondary school ni odhi makare e skul ma kawuono koro ikelo nyathini niendi machiegni. Amor ali abich gimomiyo amor mang'eny nikech chenro aneno koikore maber kendo berna kabisa kech an gi nyinga Pamela Opondo achika nyadaka koro mae sikul makata anasome to gimomora ni japuonj ma jo obiro gimomora ni japuonj ma nyo obiro oketonwa tich mayot ating bia malo edema sama nyo obiro oketonwa tich mayot CBC ni wangi bernwa mang'eny nyithindo kawuono ayudo korwakore standard mabor kendo nyithindo ler kendo mora mang'eny gi tijni ber kendo ayie godo abich ayie kode nyithindo chalo nyithi oganda nyithi asumbi berna mang'eny kendo Nyasaye chiela de master berna. Erokamano ahinya Sharon.
kapok awe an kod jakom board mar skul ni ende kaka jakom board mar skul kaende winjo ka jonyuol owacho ni ne obedo piny mondo ong'e ni to ere kaka jonyuol nyalo solo pesa matin mag nyiewo go buge ma nyithindo dhigo nyime kapok sirikal omiyo buge. Ok ang'e ni ma nyalo kelo pek machalo nade ne jonyuol ka gigolo pesa mondo nyiew go buge kapok oyudo buge ma sirikal e skul ka. Erokamano Mr. Ali Abich, an jakom mar skul iluonga ni Mr. Joshua Gola. Ne nyalo bedo winjruok to gima duong' mowacho there are no levies e school. Levies onge levies ma jonyuol nego bed ni gole school. Mano kancho onyiswa ma is a public school, nyithindo duto donjo te. Nyithindo duto donjo te kendo mana gima dang' awach ni jopuonj are up to the task. Ka nitie challenges moko mag books go to wabiro handle kaka move. But onge nyathi moro minyalo gol ka ne ok ochulo levy moro, mano gima onge. This a public school. Adwa wacho ni jopuonj masaro gin up to the task. Blog chaka japuonj osewacho ni mar japuonjo mar head teacher, blog no wadedicate ne jo junior secondary school. To gima dang' amed wacho kendo en ni jopuonj mantiere ka they are up to the task nikech ang'o ng'eny gi nigi degree. Koro requirement mane dwani mondo jopuonj manyalo puonjo jo junior secondary be nigi degree, wan gi degree moromo. Koro kane ka challenge manyalo bete en mana kaka head teacher osewacho ni the surrounding schools ma private moko nitiere mano ok opuodhi. Koro ang'e ni wadhi bedo gi namba mang'eny moloyo namba mane wan go 198. Koro wanyalo bedo kata over 200 nikech ok oyienwa be ok oyie mondo wagol nyathi moro no ok yud somo samo chakore. I believe ni challenges ng'eny but we are going to handle them as we are going, but there are no levies. En jonyuol wacho kamano, mano wanyalo neno bang'e nikech sirikal be nyalo kelo pesa pok obiro madang' tim gimoro amora. Koro gimonya bedo winjruok lakini as at now there are no levies. Erokamano. Sharon, mano achiel kachiel ne waloso kod jonyuol kendo neno ka thoth gi moloso kaendi mor mokalo kalwa kod chenro ma sani koro chakore mar junior secondary kendo neno ka thoth jonyuol pako mokalo uniform manyien ma sani koro nyithindgi madonjo grade 7 nego ka achiel kod chenro ma bende giwacho ni osekete e skul kaendi mar konyo neno ni chenro mar somo mar grade 7 junior secondary school odhi makare skul kaendi. Pod wabiro dhi nyime kod wuoth e skunde ka achiel kod ng'iyo ng'ur ma jonyuol kata jopuonj ne godo kalwa kod odiochieng' ma masani koro chenro mar chako somo ne junior secondary grade mar 7 chakore ayanga piny Kenya mangima kandi. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinji e yo makare kendo erokamano ahinya kuom kelonwa chakruok mar lai mar somb secondary ma adundo. Nitiere miyo momora kanyo ma bende koro wacho ni nyithindo orwakre ma standard. Erokamano ahinya Abich. Kok manya koro mgejwang' na jafwambo marwa Ali Abich achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Jonyuol mor mokalo nyithindo mantiere skul secondary ma Shauri Yako mane kaunti ma Homa Bay bende neno kanyo nyithindo mantiere grade 7 giserwako longe, nyithindo ndisore kanyo, jonyuol bende omor. En mana ni yina mar mondo mi akaw yo mokwongo kabiro biro yudo pach jalony ma bende ntiere gold mano Maxwell Magawi ahinya kaluwore kod lai mar somb CBC mano mar secondary ma adundo. Kaduogo bende abiro bedo kasomo ote magi ma bende sebedo ka ioro. Kik dhi mabor. Mimi ni mama wa watoto 12 lakini niko tuna watoto 2 wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa. Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time.
We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 *447# to get My Family is Blessed. Raundi atindi ko tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba ta getinya kichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atiribaga. Ngitarde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenga njisa kitibo soku. Kurende kende tige ko mutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Adui zangu hawanipatingo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *380#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro mgajong machiegni okang marari wacho gani kamba kamit to sa bende jarire aneno kaka wadong managi matini ne dakika 15 mar mondo mi watiek twak makama manaka pile nyakoro mgajwanga ote mabindi sebedo kioro abiro somo sani kapok adonjo kende twak mar mondo mi wadhi godo nyime manaka nyalo yudo ote achiel kachiel mabende moko kuom gibro bedo ka isomo kodwa nyakoro mgajwang ote mabindi sebedo kioro aneno kanyo opa Odhiambo iwacho ni ochopo to opogore nandi mara skunde moko chulo lunch fee skunde moko pod ni rito sirikal okelnegi fee structure irukamna inya kanyalo yudo ote machielo Lewis Woodaward awasi boda iwacho ni penye na jalony ni skunde maonge laba dhi timo nang'o CBC dong nyalo affect TVET mano bende paro mabende ngino marane Maxwell biro bedo kaduoki kanyo Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni ikruok ang no bedie nade to authorities emo bedo confused maleo parents jopuonj madhi puonjo junior secondary kia kata ne gidhi fall under which category proper infrastructures kaka lab and library pod onge erokamna nya kuom ote mare Helen Chok Oduyo iwacho ni uniform mag junior secondary moko to ok mikata nyathi mijingo mar somo nyathi chalo mana jakatari mana doko wach Jackie Nyarmodi iwacho ni Kenya was not ready for CBC. It's a good thing, but the government was not ready. Actually, junior secondary school teacher per school can't work. That one will be overworking
to 1 teacher. Facilities like labs not yet put in place. Mana kiwinjo moko kuom ote mabende joneno magwa oro gin weche mag labs, weche mag ndiko jopuonje. Ng'eni duol mochung' ndiko jopuonje mano mar TSC bende dhi nyime gi ndiko jopuonje madirom 35,000 nyaka sani. Giwacho mana ni mano kaluwore gi nonro jopuonje 4,567 ema bende giwacho ni nitiere gi tiegruok makare mar puonjo nyithindo mago mag junior secondary. Parni bende TSC nowacho ni jopuonje mantiere gi diploma gi degree bende nyalo puodhi mar mondo mi ochwal somo e skunde mag sekondari ma adundo. Mana kiduoko kata namoko kuom penjo mopenji, nitiere labs, nitiere jopuonje. Achiel kuom joneno bende wacho ni nitiere nyithindo moko ma bende dibed ni lep kata ema kore miyogi mago paro mopogore opogore. Kineno paro ma jopiny nigodo kuom CBC, tinyalo neno ka giyie koda ni wach mar CBC ogajore. Nitie gajruok mang'eny kuom CBC kendo ikruok tin. Ng'acho ni there's a lot of mix up and confusion. Maduong' ma daher mondo alos en wach laboratory and libraries. Nikech foundationally, iwacho ni CBC is supposed to enhance hands-on skills amongst learners. To mano entail a lot of practice. To mondo practice obedie, we have to talk about laboratories. To koangi adieri malongo, to the resource realities mawan godo sani. Mondo oger lab, mobed functional. To functional in such a way that onyalo accommodate the capacity mag learners in a given school. Gisani, maji donje school, tidwa ger laboratory, makete standard no, to sirikal bende pesa wuok mana gido chupa. Okapaka it's practical. Ma apana no kaja nyuol moro wacho kanyo ni CBC might have been a good idea, but ikruok on the side mara sirikal onge. It has not been properly thought through, and even if it's properly thought through, it's being hurriedly implemented. Tapani skune moko chwalo kata mna weche mag lokrok mag uniform ni winjo kanyo kana jawadwa aliabich na loso gi japuonj mawuok e skul primary ma Shauri Yako mabende wacho ne giyudo milome chieng tich abich mar juma mokalo nyaka sani neno kata mna ka uniform mana jopuonj ne orwako mag grade 7 pogre gi jowetegi gerwako long kanyo janyuol bende winjo kanya ka pako okenge makamago. To wacho uniform ni binyalo paro kana jatend migawo mochung' ne weche mag ohala pacho kae bende do wacho ni uso school uniform mi school ko winjore kaluore ni ntiere jopuonje moko ma samoro loko hala. Mago bende weche mantie nikech ido ka seche moko to ma okapata no obiro mana nikech CBC ni it's a long term practice gi school heads. Nyathi ka donje form 1 kata donje class auchiel whatever class tiwacho ni uniform yakikaw mana e boutique ni. Mako kikaw mana to that's not a legit uniform. So it's been a channel for business. For the longest time, and amor ka koro sani sirikal osewuok motegno mar lose wachno kendo osebedo kokwedo to giving ultimatums ni jonyuol kik yie kata jotend sikunde kik bed gi tim mar logo hala gi weche mag uniform. Nikech sabe neno kadhi mapiyo wewe winjo ne pach Josiaya hinya kaluore gi chakruok mar skunde mag sekondar ma adundo bang' winjo pach Josia Maxwell abiro bedo ka winjo pachi mogika hinya kaluore gi thuond wach makama sarengo matek winjo de pach Josia kaluore gi lai mar somb CBC ma bende nyithindo mag grade 7 donje skunde mag sekondar ma adundo oduchi makawuono. Kuom nyinga iluonga ni Betty Morgan, an janyuol skul miluongo ni Sia Central Junior Secondary School. To adwa wachonu kawone manende wa report gu nyithindwa to skul osetimo maber nikech wayudo ka giikre maber. To ikrok no en nikech japuonj ba otelo nyocha luongo ga jonyuol yero uniform aparo ni no luongwa ne wa yero uniform mane chunywa gombo ni nyithindwa orwak. Koro mano wagon giero kamano kabisa nikech gisebedo ka giluongo wa mkutano mekgi to wachiwo pachwa. To owachun buge niyo. Koro warito nbuge kochopo to nyithindwa ibomi mak mana ne exercise books to aparo no wachnu abigo gugik moko matin ma onego bednu abirogo. Uniform ne wanyiewo oko nikech sirkal nocho wacho ni uniform ok chiwi school. Koro jomoko be oseyudo uniform te to nikech en gima nyien
nitie jomoko ma pod nitie chandruok matin kech en gima pod biro mos lakini skul osemiwa thuolo mar wik achiel mondo nyithindo duto bed gu uniform no. Koro aparo ni mano be pod wago mana erokamano. Wachn classes bende nyithindo gi ng'eny, classes tin. Koro aparo ni pod nitie chenro mondo classes omed. To mago duto bo mana timre ka sirkal bende onywako gi jonyuol. Koro duto wago erokamano kuom gik moko ma itimo e skul ma kelo ikruok maber. To mondo nyithindwa oyud kama ber masome. Kech gini pod en gima wendo, pod wadhi kode mos. Kuom nyinga iluonga ni Millicent Achieng', an janyuol e skul ka Sia Central Junior Secondary School. Wamor kuom ikruok mosebetie. Ne nitie tension matin kind jonyuol kakoro gik manidwaro ikruok. Jonyuol bende ne gi pek matin, jomoko ne nitie gi joma rwako nyithindo e form 1. Koro bagni nudo bet matin, lakini wagon skul erokamano gi sirikal nikech ok oketwa gachune ni nyaka ibed gi gimoro amora e kibie skul. Mana kaka jonyuol wetena osewacho, nitie nyithindo kata kineno pok obet gi uniform te. An gadier ni gik midwaro manidwa no nyiew achiel nitie moko ma pok obiro gote, lakini wantie kawuono odiochieng' ma kawuono kae wantie wate. Ne koro mga juang mago gini paro mabende jonyuol pod medo somo kaluwore gi lai mar somb skunde mag sekondar ma adundo mabende chakre odiochieng' ma kawuono nikech Maxwell no ka sa bende oseringo matek miwuoro. Dakwa mar mondo minyis jopiny wachni mogik e kinde mabende nyiso jopiny wachni mogik nitiere paro mabende biro na. Par nitiere nyithindo mantiere klas 8 mabende mae lot gi mogik higani. Kapok mano makoro giwacho ni face out mano class 8 koro grade 7 madonjo ka. Koro jomage masinia dibed ni grade 7 nikech gibro bedo ka gitimo karamna tije mag labs class 8 ka karamna uniform gi onge gwere no county ma Homa Bay nitiere moserwako nyaka long ja class 8 pod rwako short mana kwatiko. Kanyalo chako gi mano. Apani okonya choni gin mbese kata ndinga maduong' moingo wadgi nikech ng'eni koro gin to koro gin e udi mopogore. Nitie jok mowae manie udi mag 844 mowae ot ma 844 to nitie jok manie ot mar CBC. Koro girome to giombore ma kamano kaka koro sirikandwa ni okitowa. Mogik. Aparo ni kuom timo gimoro amora obed informal kata formal nyaka ng'ato bed gi template. Kata ka wachni ipango arus. Okinya bukri ni gokinyi chieng' arus eka ufwenyo ni yawa bibi arus onge law mar arus. Like en gimoro ma so basic manego bene kitimo arus to mano gimose paro. Baro ni waonge jokata jidhi chiemo nango. Lakini oyie ni chieng' arus gimoro bedi kata ni yawa to bibi arus ang ne dum to kamane. You know, koro in as much as the government nyalo wacho ni there are those teething problems, tegi moko ma in the process of implementation, inyalo realize that some things are not adding up. But then you can only have so much. Nikech, the government cannot fumble with the basics, like low-hanging fruits, any sane mind will have thought of at the very beginning, kanipango the blueprint mar CBC. But the fact that the government is gambling with the basics at the earliest instance only shows ni what CBC noko par matut. Koro and gi patch to my a patch elimu bora working group. Let us put aside the CBC, we revisit the template. So bende duun kaka elimu bora kata mna nuchiwo pachu, piny wacho no kao pachu kaluwore gi lai mar somb CBC kine mabende nagitimo nonro. No wasetemo ka waloso gi piny owacho to mano kata en wacho no wasebedo kwacho kata gi sirikal mokalo mar Uhuru. Mak mana ni adiero makende sirikal osebedo gi samuoyo mar winjo paro mawuok ni mopogore. Sana kaponi in gi paro mabanya bedo ni obalo gi paro mar CBC and all that. But at the end of the day, ma en wach mar tiegruok ma dibedo ga very huge impact on a whole generation of learners. To kaponi ote kaka bagruok ng'eny sani ni. Ingeni gimoro ko bedo gi bagruok mang'eny kama tikete thenge timie paro manyien. Nikech gima timore ni we don't lack a mode of training. One 844 system.
Koro ka CBC ni pod chendo pod paro bede mang'eny. Let's just revert to 844. We deal with 844 as we properly think through CBC. Mane pacho kaka Erokamana inya Maxwell. Mana ni semo mayo wangwa ne dinen hero mara mar mondo mwadhi nyime gi twak makamani kichangini twak mar CBC ahinya nyodo chima kawuono ka bende somb skunde mag sekondar ma adundo chako en paro malach wabiro bedo kendo ka wachakwa gweli mar mondo mi ichaki sumnwa paro maket kod mano. Adokoro kama. Erokamana inya nyakoro mgajuanga wachopo e giko mar twak mar mbaka oromo kinyi makawuono parni kawuono ndodo chieng' mokwongo mabende jopuonjre mag grade 7 biro bedo kariwore kod junior secondary kod gwenge mopogore magi duto nyakoro mgajuanga jofwambo magwa luwo e counties mopogore kuku mar weche makamagi ibiro bedo ka iyudo e weche magwa manyien chakre saa 7 saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Kwa kamane lojo wetu mabende notayo chenro makama Cleophas Oluoch Joyce Oduor jogo picha in nyakoro mgejuang mabende ioronwa oto duchi makawuono erokamano. En mana ni sae momayo wangwa kiny bende dochieng' Ruoth Nyasaye kotelo ni tambe notelo na warom kendo odiochienga makinye. Kwa kamanya nyakoro mgejuang parno duchi makawuono bende jatend piny William Ruto nitere gi rombe mopogore e county ma Mombasa. Gisani entiere e romo kod jomin wach e magawa mantiere county ma Mombasa. Romo makamano bende mawei gi pichage. Orituru masani nyinga Sharon Ngao. But we couldn't do this as a support and implementing agency